Amosi ni oimore kumora mora maintiere nyakwara moge Wang. Agero ni bedo godhiambo maber wasichopo kaendi e channel endi mar Ngima Mwandu mondo wago mbaka kotenore koda gigo endo tuoche go eko mainyo ngimawa. Kata kamano chieng' makawuono wadwa ng'iyo ni to tuo mar chiero mamako wang' inyalo ked godo e yo machal nade. Luonga ni Ruth Ochungo arwaki ni machiegni an gi jalony studio kaendi adhi miye thuolo owach nyinge ka gimotimo gi kama owuoke kaeto wadhi mbele machiegni studio. Erokamano Ruth. An gi nyinga iluonga ni Collins Nyamodi. An laktar molony e weche mag wang'. To watiyo osuptal mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mantiere Kisumu, antiere department mar wang'. Kamano. Kawuono wadwa gomba kotenore koda ka chiero. Chiero ng'ere kizungu iluonge ni cataract koso? Cataract. Okay. Yes. Chiero magawo wang' mamono ng'ato neno. Samocho ni en chiero. Samonti ng'amoko ng'e ni to chiero en ang'o to en gima chalo nade. Wachaka ne gi kanyo. Erokamano Ruth. Kapok kata kadonje wach chiero to nyaka wang'e ni wang' en fuoni ma very important nikech en gima watiyo godo e neno. Kendo ka ng'ato muofu tiyudo ka ok inyal kata yudo yo kaka imanyo pesa. Ting'o bundi malo. Ok inyal yudo kaka imanyo pesa. Koro nitiere e wang' kanyo kila ng'ato nego bed ni bedo gi wenge ariyo. Lakini samoro yudo ka ng'ato nigi wang' achiel lakini nego bed ni en wang' achiel maneno maber. To e wang' kanyo nitiere gima iluongo ni kiyo ma kizungu luongo ni the lens. En momiyo wang' teko ma ng'ato nyalo neno. Koro chiero ni en sama kiyo mar wang' olil. Manyiso ni nitiere chilo modonje mamiyo koro kiyo ma lerno ok inyal neno mbele. Koro miyo sama kiyo no olil ma koro sama ineno gik moko tineno ka gima ineno iro. Ineno mabiribiri. Mano koro wacho ni chiero donje wang' ng'ato. Mane chiero. Chiero en uchafu molilo wang' matamo wang' neno yo makare. Yes. Ang'o manyalo kelo chiero e wang'? Okay, chiero nyalo biro gi gik mang'eny manyalo miyo chiero bi e wang'. Mokwongo number 1 manyalo chako go en age mar ng'ato. Kaka imedo dongo, imedo bedo ng'ama jaduong'. E kaka chiero bende ibedo at risk mar yudo chiero. Mano number 1. Gimoro kogo wang'i ma kizungu wacho ni eye trauma iyudo chiero. Nitiere chiero ma ng'ato nyalo yudo e ich. Sami mako ich to nitiere ma samoro itiyogo kata nitiere tuoche modonjo ne ng'ama mama moting'o nyathi. Mama mayach. To ok othiedhgi e yo makare. To nyalo dhi to affect nyathi to kelo chiero. Trauma bende mama ni samoro kata yudo accident kata samo nyuol cha nyathi nyalo yudo chiero. Mwaluongo ni congenital cataract. Ka ng'ato nigi tuo mar sukari, highly likely ko kirito sukari no maber mondo bede yo mapiny kila wakati, itiyo gi yath maber, ichiemo maber, inyalo yudo chiero. Nitie yedhe ma kitiyogo saka sa kaka waluongo ni over the counter medications ma seche moko nigi yath moro e miluongo ni steroids. Itiyogo kila wakati, inyalo yudo chiero. Nitiere infections kata chafu ma samoro nyalo dhi e wang'. Jomohero mulo wenge gi lwedo molil. Inyalo yudo bacterial infection madonjo e wang'i. Ka ok othiedhgi maber to ok othiedhgi e sama owinjore to nyalo kelo ni chiero ang'owa e wang'i. Adaduk chien matin. Awinjo ka chaka ni nitiere chiero ma nyathi matin nyalo yudo ich kapod en e min-gi. Yes. Ka nitiere yedhe moko mutiyo godo kata tuoche moko. Magi gin yedhe manyalo nade kata ang'o manyalo miyo nyathi matin mane ich yudo chiero kapod en e min-gi. Koro yudo ka kaka koro yudo ka tuoche kaka mag nyaye samoro miyo nigi nyach to samoro kodhi e klinik mondo odhi ocheke tiyudo ka dhi to donjo kuom ang'o nyathino ni e en gi risk mar yudo chiero no nikech infection ok odhi modonjo kuome to dhi to affect kiyo mar wang'e, onyalo yudo chiero no.
Now we about trauma bende. Miyo ni kata ka wang'iyo hinyore. Miyo ni nyalo gimoro nyalo goye e iye ka to dhi to affect wang' nyathi mane yudo chiero. Wawach ni koro wadani mondo mi koro nyathi manage kik yud chiero. Mama nyaka dhi e clinic, mama nyaka ritre, mama nyaka nyiew yath kata muony yath mowinjore e sama owinjore. Koro mondo mi nyathi mondo mi wageng' magi mi wacho ni sama ng'ama miyo mako ich to ne gidhi e clinic kila wakati sa kakon ondikni mondo mi onendo sama idhi e clinic no tiyudo kineni gi nurses ka to gi daktache mag mon ka to nitie test bende magiyori kaka kipimo mipimo go lach ipimo go rembi mondo ka nitiere tuo moro to thiedhe sama owinjore. Then number 2 ka nitiere yedh moko mitiyogo to en yath mondikni gi daktari ma daktari ong'e ni ma yath ma komuonyo to ok bi affect ng'awa nyathi mane iye kacha cha nikech kowe kata chiero nitie tuoche moko be ma nyathi nyalo yudo ka ok othiedhe e yo makare gi sama owinjore gi yedhe mabeyo bende monego bed otiyogo. Onego bed ni kata sama koro onego bed ni koro idhi nyuol to onego bed ni idhi nyuol idhi choli e osuptal mantiere jok mong'eyo cholo mok nyal keto nyathi cha e risk moro mar infections kata ka ponono ni osenyuoli to onego bed ni nitie yedhe moko mikete wang' nyathi mondo mi kaka TEO yath moro manie chupa moro mayelo mithinyoni ikete wang' nyathi immediately koa nyuole mondo geng' tuoche manyalo kelo infections e wang' nyathi. Yes. Bende nitiere okang' ma ng'ato koro nyalo wacho ni nyathini en nonyuole gi tuo mar wang' kata nyuole gi chiero ma koro gikni ok onyal thiedhe. Chiero en berne ni kata bedo ni en number 1 en tuo mar wang' makelo burden mar blindness e piny mangima. Joma muofu mang'eny muofu nikech chiero, lakini berne ni chiero en tuo mithiedho. Manyiso ni okelo muofu lakini thiedhe. Koro inyalo bedo muofu kokithiedhe. Kokithiedhe tibedo muofu. Kendo nitie joma waneno kata moko ma samoro waneno Russia, ma samoro wa e town kuondegi ma gisebedo ka gin muofu ndalo mang'eny. Sama gibiro hospital ma koro wanyiso gin jaduong' kata nyathini nigi chiero ma wagol. Koro chiero kuom nyathi sama nyuol nitiere development mar obwongo kaka obwongo dongo to gi wang'e onego bed ni gidongo kanyachiel. Nyathino onego bed ni chiero igole wang'e kapok ochopo higni 8 nikech onego bed ni sama obwongo mar ng'ato dongo nikech wang' en part mar obwongo. Onego bed sama obwongo dongo makoro mondo mi odongi motimo development cha ma wang' bende dongo to gidongo kanyachiel ko obwongo ng'eyo ni wang' ni en wang' maneno. Lakini kapo ni obwongo donjo ma nyathi ochopo higni 8 mo obwongo realize ni mae wang' mamuofu bang'e kata koro iter nyathino mondo timne surgery kata watim mana surgery maber to nyathino neno ni nyalo bedo gi shida nyalo bedo matek. Mano koro wang' waluongo ni lazy eye. Wang'e obedo lazy, wang'e ber lakini ok ne nikech obwongo king'iyo wang'e kama endi tineno ka wang' no ber kata kamano ok oneno. Koro emomiyo wa advice kata bang' ka ng'ato osenyuol to onego bed ni kelo nyathi e eye check up as soon as possible mondo mi ka nitiere shida, nitiere chiero no, nitiere kansa, nitiere kata shida mag angologi to wanene chon kapok ochopo higni 8 mondo mi obwongo dong gi wang' kong'eyo ni wang' ni en wang' maneno ka. Yes. Iwacho ni wang' maneno iluongo ni kiyo. Kama intie gi wang'i tamban gi wang'a kaendi nitiere moro matin marateng' ahinya, then nitiere moro moluore, then nitiere moro mabiro mokiko racharni. Sama wawuoye kiyo, wawuoye mane? Wawuoye matin ma samoro king'iyo wang' ng'ato tineno ka samoro jamiel kata kimenyo to miel. Koro maien no mane wang'? Mane kiyo mar wang' ma waluongo ni lens. E wang' nitiere kiyo 2. Nitiere kiyo mani mbele mobedo konye neno lakini ento kapo no lil to waluonge ni chiero. En ok en chiero kapo no lil. To maiye ene makoro ene lens. Ma kapo ni olil to koro wacho ni mama in gi chiero. Ang'o miyo machielo ni kolil to luongo ni chiero to mako be mana wang' kendo wang'e molil? Koro ing'e ni
gimomiyo moro ni ok waluonge ni chiero en yudo kolil to lil nikech tuoche moko kaka infection samoro gimoro goye koro yudo ga kochango to chango ga kolil kamano lakini moro cha to nikech kaka Nyasaye nolose gi proteins mang'eny koro yudo ka emomiyo kaka ng'ato dongo to deposits mag protein deposits mag chiemo mwachamo sukache pi mang'eny chumbi mang'eny kodonje ema koro miyo koro en kaka research manotim gang'ogo emomiyo koro jogo nowacho ni en kapo nolil to koro iluonge mana ni cataract magi luongo ni chiero okuri luongo ni njerere chien kanyo wacho maber ni gima nyalo miyo ng'ato obed gi tuo mar chiero mar wang' samoro en iga moniang'. Yes. Ng'ama ike oniang' to koro ikonyo nang'o nikech wacho ni yot mondo mi giyud tuo ni endi en koro ikonye nang'o. Koro ng'ama ike oniang' mondo mi ing'e ni chiero nitiere chiero minyalo geng' to nitie chiero matek geng' lakini nitiere gik ma seche moko ka watimo to wanyalo duoko chien risk mar yudo chiero. Iyudo ka kichamo chiemo maber which means ni ichamo balanced diet chiemo mowinjore to gi chiemo makonyo wang' ichamo chiemo manigi fruits mang'eny kaka wang' ohero fruits carrot ichamo chiemo ma green leafy vegetables skuma ma green molos maber ichamo isiki dhi osuptal ir daktari mar wang' mondo endelea gi cheko wang'i watem geng'o yedhe ma sama tin kituo tidwa dhi e pharmacy man machiegni mondo miye yath sama wang'i lit manitiere chafu modonjo e wang'i manyiso ni wang'i obedo gi infection dhi osuptal mondo infection no othiedhe sama owinjore nikech ka ok othiedhe to chiero donjo ang'owa e wang'i wati kod nitiere gik miluongo ni protective eyeglasses gin kiyo mageng'o gik ma samoro nyalo goyo wengegi nikech ne wawacho mokwongo ni gimoro kogo wang'i inyalo yudo chiero to nitiere protective eyeglasses minyalo rwako ma samoro yudo kata ka ne en kidi moro madwa go wang'i to nyalo geng'o kidino kata kapo ni ng'at matiyo kuonde miwang'e chumbe tibed gi protective eyeglasses mok go wang'i king'eyo maber ni ng'ama ohero dhi e beach kaka wahero dhi e beach wa Makani Lake Victoria Kani bed gi sunglasses nikech sunglasses bende kogo chieng' mang'eny gi light mang'eny bende kogo wang'i to ketie risk mar yudo chiero. In ng'ama nigi tuo mar skari daktari osekoni ni daktari mar del misedhi neno koni nigi tuo mar skari tiyo gi yath e yo mowinjore dhi ir daktari check up isiki dhi mondo ng'i dendi chal nade sami weyo maskari oidho malo no to chiero donjo e wang'i miso ni ka in tuo mar sukari to yot mondo mi iyud tuo mar chiero mamako wang' kendo ata malo 80 jotuo ma waneno manigi chiero gin gi sukari tiyudo ka sama koro iwuoyo kodgi ma koro ibet kodgi dhi miwuoyo kodgi maber to gikoni ni nyocho katiyo gi yath samoro tiyo gi yath lakini pod ochwado sukari ochamo sukari pod ok olu kaka onego bed chiemo maber ochamo chiemo mamiyo sukari timre nade medo dende. Okay. Nyakwara Mugajwang, agero ni winjo puonj kokadho kuom jalony weche goeko mag wang' ahinya nyaka wuono ne wamenyo tuo niendi ma waluongo ni chiero mano endo mamako kendo geng'o kiyo mar wang' mamono wanino. Wadaka yueyo mathin kama kodwo kama to dang'eyo to gin ranyisi mage ma kineno kuomi iwuon kata ineno kuom nyathini kata kuom watni moro to nyalo nyisi ni nyathino kata in iwuon iseyudo tuo no endo mar chiero. Med kete kanyo endo luonga ni Ruth Ochungo. Machiegni kendo Nyakwara Mugajwang kadiponi ukiyaw TV mari akathula makende marwakini machiegni wan kaendi kendo wagomba kakotenore koda chiero mamako wang' mane thon wach mwagoyo mbaka odiochieng' ma kawuono. Luonga ni Ruth Ochungo wan kaendi kod jalony Migosi Collins Nyamodi mabende lerno mathoth kotenore koda gigo endo manyalo hinyo wang'wa kaka wanyalo geng'ogi kendo kadiponi chiero osemako kaka wanyalo thiedhogi. Collins mana kuma ne wawe godo
Gin ranyisi mage ma kaneno tineno kuoma nyalo nyisa ni samoro tuo mar chiero mar wang' osemaka? Okay, erokamano Ruth. Koro nitiere gik ma samoro kineno iwuon kata ineno kuom jaodi kata ineno kuom ng'ama idak tinyalo wacho ni chiero osedonjo. Number one, ibiro yudo ka ng'ani biro complain ni ok odwa neno stima mang'eny. Ok odwa neno ler. Ok odwa neno ler. Ok ni tindo odwa neno ler. Aya, seche moko obiro koni aneno ng'ato kabiro lakini mondo ang'e ni en ng'atek. Anene mabiribiri. Anene mabiribiri. Iluongo ni blurry vision. Kata oneno ka gima iro kata gima piny ni gong'weng'. Kata oneno gik ma yelo. Mano ibiro neno ka timore wang' ng'ato. Namba adek ibiro yudo ka en ng'ama samoro notiyo gi angolo, osiko dwa nodhi e osiptal sate mondo olokne angolo. Osiko dwa mana angolo mancho miya ni ok konya, to osetieko gi angolo dweche 2, chako miye moro, chako dok angolo mano miya ni ok konya. Kimenyo wang'e maber iyudo ka en gi chiero. Kendo gima kendo inyalo chako neno e wang' ng'ato samoro biro nyisi ni oneno gima ler machalo liudlu, rainbow. Obiro neno colors mang'eny, samoro koneno koni aneno colors mopogore, aneno liudlu e wang'a. Seche moko biro nyisi ni oneno gik moko 2 wang'e konchiel. Sana wang'e. Kata kichung' kama onego be an Ruth achiel, oneno 2. Oneno ka gima Ruth 2 nikech koro oneno reflection mar light. Chiero chako reflect light ting' diri. Mage ranyisi kendo. Mage ranyisi. Taito ibiro yudo ka wang'e osiko obiro koni ni wang'a osiko dok mana piny, amedo bedo muofu, wang'e osiko bedo mana marach gi kaka ndalo medo sudo. Lakini lit moro mowinje wang'e otimre nade? Onge. Chiero onge gi lit moro ma ng'ato winjo. Chiero komako wang'i to onge lit miwinjo? Onge lit ma ng'ato winjo. Wang'i bedo mana bedo muofu, lakini lit miwinjo wang'i to onge kata chiero. Kare wang' ma ilo misiki gonya ni to golo pi, en wakete kanye? Koro wang' ma ilo, nitiere wang' ma ilo tieng' diriyo. Nitiere wang'i ma nyalo bedo ni ilo ni allergy odonjo. Nitiere gimoro modonjo wang'i ma wang'i ok dwar, koro ili. Onyalo bedo lo. Onyalo bedo samoro gik manyiri kwe wengegi. Kata samoro wiche wengegi. Onyalo bedo mo ma samoro iwiro. Onyalo bedo sabun mitiyogo. Kata mana pi. Iyudo ka seche moko iyudo ka jomoko dhi e swimming pool. Idhiga bal e swimming pool mokete chlorine. Kionge gangolo moro midinogo wang'i chato chlorine affect wang'i. Iyudo allergy. Then nitiere kendo ilo diriyo. Dilo mar 2 mabiro nikech wang' motuo. To mano mostly iyudo ka ohero mako joma dongo. Wang' motuo. Ma waluongo ni dry eye syndrome. Kata dry eyes. Koro wang' motuo ni iyudo ka wang' nitiere gi pi miluongo ni tears. Pi wang'. Pi wang' kanyo nitiere gik moko 3. Nitiere othinyo, nitiere pi, to nitiere mo. Koro iyudo ka ng'ato bedo gi ka ng'ato bedo gi umri mamalo, to koro iyudo ka sana joma mon, nikech koro nyako cha koro rumo, koro idonje umama. Tiyudo ka mo monego bed ni mako othinyo to mako pi e wang'i cha. Aidha ok gole totally, kata samoro fuone magole cha ok gole matin ma ok nyal tiyo kanyo. Koro winjo ka wang'i ok otuo, mana kaka wheelbarrow bende kok iketo ne grease to ywak. Koro winjo ka gik ma ng'ato winjo ka gima kuoyo ni e wang'i, to wang'i osiko dwa noili, to wang'i osiko dwa rochoro pi. Mano to nitiere yedhe mwachiwoga, kata allergy bende nitiere yedhe mwachiwo ma konyi, to wapuonji bende kaka onego bed ni igeng'o allergy kik donj ang'owa e wang'i. Kapod mana kar allergy kanyo endo, ibiro ni nyathi wang'e lit. Kotere osiptal to ikone ni en gi allergy, biro mana rumo. Allergy kawo thuolo manade kuom nyathi mondo mi orume wang'e? Allergy sana ong'eny kuom joma tindo, nikech iyudo ka joma tindo ohero mulo gik mang'eny, to gihero tuge lo. Koro iyudo ka ng'eny nyithindo manigi allergy wanyisoga advice ga jonyuol tema geng'o, lakini kochopo higa moro ka higni 8 higni 12 kanyo to biro dok piny.
tineno ka ok odok piny, to manyiso ni gima donjo ga e wang' nyathi cha pod medo donjo e wang' nyathi. Aidha nyalo bedo ni samoro nyathi kamoninde nitiere gi mbui mag onget ka mang'eny, kata iluoko ne gik monindogo gi gik matindi tiyogo miluokogo gi. Aina mitiyogo no wang'e ok winjrego. Or in ng'ama samoro idak tipidho pekni kata ipidho guogi, to nyathini ni owero mulo pekni gi guogi, to kanyo bende guogi paka nigi mbui ma samoro nyalo timre nade, medo donje e wang' nyathi. Koro yudo ka seche moko kata wachiwo yath, nikech yedhe mwachiwo ok gin yedhe mathiedho allergy, lakini gin yedhe mageng'o to zuia bende complications manyalo wuok nikech allergy ni. Lakini gima thiedho allergy en ni kizuia itemo geng'o gima nyalo kelo allergy ni kik donj ang'o. Ka daktari okweri ni sikichamo ring'o to dendi kuot, kokweri ni we chamo ring'o, be allergy chandi? Koro mana kaka wang', kizuia gima donjo e wang'e cha, to allergy ta. Nitiere jotuo moko ma samoro waneno ma nigi allergy, ng'ato tiyo kuonde ma piny mang'ich kata Eldoret kata Kericho, to wacho ni kan Kericho tasika thiedhra allergy, to kaduogo Kisumu to kathiedhra, manyiso ni en gi allergy mar ang'o? Ng'ich. Koro kapo ni chande ahinya, to kapo ni ng'ama tiyo gi kama nyalo bedo transfer, tinyise ni many transfer iduogi ti Kisumu. Ti joma Kisumu ok winjrego, samoro buru mang'eny to gi liet. Koro en mana kama. Wang' mamiel ma in wang'i miel amiela, debed ni maendi to koro thagruok kata chandruok mowuok kanyo. Wang'i miel ma samoro jomoko wacho ni wang' mamiel amiela ni koso ng'ato tho. Koso gimoro timre no marach. Ang'o makelo wang' mamiel? Ma koro ng'ato wang'i miel amiela ma ineno ka yie wang'i, terni. Koro wang' mamiel sana ka in ng'ama samoro nigi shida, nitie shida mar wang' manyimiyo ng'ato samoro ng'ato ok nen maber, ok ne mbele maber, mwaluongo ni myopia kata short sightedness. To nitiere moro be ma samoro ng'ato neno mbele maber lakini ok one kitabu maber. Koro ka in ng'ama nigi shida mar wang' madwaro angolo, to pok idhi ga ir daktari mondo mi wang'i no koro strain, kila wakati strain wang'i miel. Ka in gi shida mana wuoyo kaka mar dry eyes, wang' osiko tuo, to pok idhi daktari mondo omi yath minyalo tiyogo, wang'i biro miel. Infections, kata samoro nitie gimoro kapo ni nitiere chafu modonjo e wang'i, kata koro jo welding chungu moke wang'i kanyo, samoro pok ifwenye, nikech moko to biro ga kalit, to moko to budho ga kalit duogo baadaye, wang'i biro yudo ka miel. Angolo nego bed ni imiyo ng'ama wang'i osechando maromo nade? Ing'eni shida mar angolo, mokwongo gima ji ok ong'eyo ga ni shida mar angolo biro ga nikech shape mar wang' ng'ato to gi size mar wang' ng'ato. Mane omeno ka shida mar angolo en ga gima ni samoro ne family. King'iyo ga ni nyuolo nyithindo marwako wuoche namba para, kata ne in ng'ama rwako wuoche namba par, nyaka inyuolo nyithindo 2-3 maber biro rwako wuoche namba 10. Koro ka shape mar wang'i, ing'ama onyuol gi wang' madongo, kata bor mar wang'i bor moloyo kiwango monego bed nobede, koro kine mbele maber. Ten gima inyalo fweny kata konyuol nyathi, kata as early as possible. To samo fwenye no, yani nitiere kaka jomoko nigi wang' madongo mopogore konego bed ni mabedo. Nitiere bor mar wang'. Bor ketwa ne mondo mi wawinja ne gini maler jalony. Bor mar wang' romo nade? Bor mar wang' mondo mi bed gi wang' ma mowinjore. Onego bed no bedo 24 mm kar 24 mm kata 2.4 cm. Koro yudo ka in gi bor moingo mano. In gi 26 to 28. Koro kar mondo mi nitiere pasia mar wang' monego bed ni nene, monego bed ni ka light sama ineno ler, to ler onego bed ni dhi to chope. To kobor, to ler kar mondo mi ochope pasia mar wang' cha, to en e mbele pasia. Emomiyo koro ok inyal somo gik moko maber. Koro chuno ni nyaka med ni gangolo mondo mi ochop light cha kama itimre nade. Emomiyo iketo ni lens mondo mi oter ler cha kama idware mondo mi ne gik moko maber nyaka piny. To ka in ng'ama onyuol gi wang' matin, to in badala mondo mi ne gik moko kama inene,
gika kadho nyaka tok ang'owa, tok pasia ma wang'. Ineno gik moko behind the retina. Retina e pasia ma wang'. Iwinjo. Koro iketo ni angolo to duoko gichacha kama idware. Actually issue mar angolo gi wang' en ana physics. Aya, ka in ng'ama onego bed ni kiyo mar wang' nitiere kaka onego bed ni bedo smooth, curved maber. To kobedo ni nitiere kata gimoro nogoye mobedo gi shape moro mopogore kaka idware cha. Ibiro yudo ka nembni moko kisomo, kar somo namba ni W, tisome ni M. Kata inene upside down, iluongo ni distorted letters. Koro mano bende nitiere aina lens mwawatimre nadi, mwaketo ni mondo mine maber. To en obiro gi wich bar sana, to wang'i ok dwa neno light mang'eny. To bro complain bende jatuo bro nyisi nyaka ni ok anen maber. Tiyudo ka skul jopuonje moko ng'e fwenyo nyithindo manigi shida madwaro angolo. Bro neno ka ng'ato ning'o wang'e. O strain. Yani ochandre mondo mi osom gino maber. Iyudo kata ka en samoro en nyathi skul ma nigi rieko monyuolego, lakini nikech oluoro japuonj ok odwa bedo mbele mondo ne kata give assignment ma japuonj chiwo malong'o. To siko request, osiko kwa japuonj mondo kete mbele. Obro complain kila saa sana godhiambo gi gokinyi. Wiye bare gi bathe ka kata gi malo ka. To en ibro do kapo ni en gi janyuol ma concerned, to bro do ka kila wakati saka saa gidwa ni gidhi ang'owa e osuptal mondo ng'i wang'. Ema koro kobiro to koro wang'iyo gi nikech sama ng'ato biro e klinik mar wang' kaka koro Russia kacha, ka ng'ato biro e osuptal klinik mar wang', gima wakwongo watimo ni kapok watimo gimoro amora, wakwongo wapimo teko mar wang'i. Wang' ka wang' ipimo yore. Emomiyo ibiro yudo koko ni din konchiel som gi konchiel. Koro kwaseng'eyo ni teko mar wang'i chal nadi, eka koro idonjo irwa daktache, to wang'iyo wang'i, watimo ni gima onego bed ni watimo ni mondo wakonyi. An Ruth, wang'a pok orama, mano kuom ranyisi, wang'a ok ramaga. Bende anyalo bedo ka adhi ga e check up kata onge gi tabu mar wang'. Kara check up mar wang' onego bed ni ng'ato dhi kuom thuolo maromo nade? Koro check up mar wang' en gima muhimu kabisa, kendo en atua ma ka ng'ato kawo to manyiso ni idwa ni rit wang'i kendo idwa ni nen makiko ok idwa ni mondo ibed gi mor, nikech nitie tuoche mag wang' ma samoro biro. Ng'eny tuoche mag wang' kata pressure mar wang' biro to obiro maonge lit, achiel mabiro manigi lit. Koro ka in ng'ama wang'e healthy maber, at least in a year onego bi e check up diriyo kata bang' dweche auchiel ibiro. Lakini nitie tuoche ma kapono yudi go to wanyalo kata nyisi ni bi dwe ka dwe kata bang' dweche ariyo kata bang' dwe ka dwe. Moko wachiwo nyaka 2 weeks, wiki ariyo bang' wiki ariyo ka wiki ariyo biro. Lakini ka in ng'ama wang'e ngima to onego bed ni biro bang' every 6 months tibiro. Ka in ng'ama ja angolo higa ka higa onego bed ni biro wachek angolo, nikech teko mar angolo lokore. Ing'eni kaka imedo dongo to wang' cha bende medo dongo, manyiso ni omedo ang'owa, omedo mabor. Koro onego bed ni bang' higa achiel ibiro wachako ng'iyo angolo. Tido kata ka nitiyo gi angolo namba 1 higa cha, kiduogo tibiro yudo kitiyo gi namba 1.5, wamedo kata nus moro matin. Aneno ka saa mikoro ma wang'wa, wach mogik ma dang' iwego nyakwaro moge jwang' lak sechegi. Erokamano Ruth. Koro an gima nyalo tieko ni kiyudo ka kaka Kisumu ka nitiere ji mang'eny manigi shida mag wang' to gidwa biro osuptal mondo wachekgi. To dakteche mag wang' nitiere, wan kod Russia, moko bende nitiere district hospital general kacha. Koro ji mondo bi e osuptal mondo ng'i wengegi. Then ka ng'ato nigi shida mar chiero, bi e osuptal. Ka in gi NHIF bi e Russia, ibiro chieng' tich adek wang'iyo wang'i, operation watimo tich ang'wen ka tich ang'wen. Kosetimni imiyi yath idhi dala. Then warituru wang'wa in terms of ka wang'i dwaro kiyo, bi mondo mi kiyo. Ka nitiere tuo moro miyudo, kik idhi e pharmacy ni nyiew yath kapok ineno daktari mar wang'.
to wachamo chiemo bende manyalo konyo. Waheru chamo olembe galode mondo kony wengewa. To gimogik watemo biro hospital ka ok wachuno ni nyaka bi hospital mondo ngi wangi gi daktari mar wang' kituo. Bia mondo ng'e wangi kata kingima mondo mi wafweny shida manyalo bede wangi kanitiere wathiedh chon kapok obedo monya. Erokamano Migosi Collins gi kanyono janeno mar Lolwe TV mai makelo giko mar chino chieng' ma kawuono. Ageno ni wapuonjore kendo wang'eyo mathoth kotenore koda Chiero mamako wengewa. Omiyo kaka jalonyo wacho wabedru jogo madhi e ute thieth kata ok watuo to wadhi adhiya mondo mi watimna check up mondo ng'in to geno tuoche mage manyalo mako wang'wa. Longani Ruth Ochungo watudre kendo Jumapil manyien e sama chal kod maingi. Oriti masani.